tiendgi ibiro bedo kiyudo e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo, nyako Ramogi mineno kae, ma e jatend okinde manyien moyier e pacho kae. Yiero no tim odiochieng' manyoro. Mineno kae ma en nyadendi Faith Moni Odhiambo. Faith Moni Odhiambo e jatend okinde, kata en e jatend duol mar okinde mano mar Law Society of Kenya. Ma en tok yiero ma bende no tim odiochieng' manyoro, ka Faith noloyo jogo ma bende ne gintiere godo e ng'wech, mago ji ang'wen mane gintiere godo e ng'wech odiochieng' manyoro. Faith noyombo kendo en e ja 3113 kaniluwe kanyo machiegni kod picha mar Law Society kuom thuolo mar higni 2 mano kochakore dwe mar adek higa mar 2022. Koro nyaka sani Eric Theuri oken jakoma mar LSK. Faith Odhiambo ema koro kawo telo kaka jakoma mar LSK. Ne nyadendi Faith Moni Odhiambo makoro e jatenda okinde e pacho kae, kata e president mano mar Law Society of Kenya. Odiochieng' manyoro wan kaka TV mar Ramogi ne wayudo thuolo mar dayo dhoge tok loch mare mano e do ma Milimani mano bore Nairobi kae, kama bende owacho ni loch mare biro bedo mamoko koketo kare kaka jakoma mar okinde kare. En male representative makoro biro bedo kochung'ne joma chuo mano ka duol mano mar Judicial Service Commission mano Omwanza Ombati. Omwanza Ombati ema nyaka sani ema no yier kata e jaloch mano mar male representative e Judicial Service Commission. Yiero bende no timo odiochieng' manyoro, ka en bende no loyo jogo mane girakore godo e ng'wech makamano mano moting'o Eric Theure kaachiel kod Wabwile kod Ishmael Nyaribo, ka koro noyudo kanyo kwano mbulo maderom 3,357 makoro miyo en makoro biro bedo e kind okinde manitiere Judicial Service Commission. Wang'ene Judicial Service Commission nitiere kod ting' maduong' ahinya e higni mabiro mbele. Wabiro neno ka gibiro bedo ka giyiero jago mabiro bedo Chief Justice manyien e pacho kae. Magi moko kuom weche mabende pod wabiro bedo kwalunu machiegni odiochieng' ma kawuono kotudore kod yiero mar okinde manotimore odiochieng' manyoro. Wamedo chwalo puoch kaachiel kod pak ne jogo molocho mano Faith Odhiambo kaachiel kod Omwanza Ombati kuom loch mabende giyudo nyaka sani. Kodhi mbele kod chal mar fwambo, weche mabende waluonu odiochieng' ma kawuono en M-Pesa Foundation mabende en mar kambi tudruok mano mar Safaricom. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichwalo mano ne kaunti ma Narok, mano od thieth mar joma mine mapek kaachiel kod mano mar nyithindo matindo mabende oger mano e kar thieth mano mar Talek Community Health Center mayudore Narok West e kaunti ma Narok. Ka bende chenro makamano mar chwalo od thieth mar nyithindo kod mine mapek matimore e kaunti ma Narok odiochieng' ma kawuono abiro bedo kochakore kar saa 3 mar okinyi. Welo mopogore opogore geno ni biro bedo e nyasi makamano mano moriwo gavana e kaunti ma Narok mano Patrick Ole Ntutu, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kaachiel kod mano jakanyo mar M-Pesa Foundation Patricia Ithau. Duto gibiro bedo e nyasi makamano e kinde makoro M-Pesa Foundation biro bedo ka keto e lwet tend kaunti ma Narok mano od thieth manyien magigero mabiro bedo ka konyo mine mapek kaachiel kod nyithindo matindo e kaunti ma Narok. Kopogore kod mano,
Wach machielo mwalunu machiegno odiochieng' ma kawuono otudore kod riwruok mano mar rowere matindo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono rowere matindo e pacho kae nyaka sani gisebedo kod wanyalo wacho ni gisebedo kod kionko kata gisebedo kod chunygi osebedo ka goyo kibikibi kaluwore kod siasa mabende gore e gwengego mag Luo Nyanza. Ahinya gi sani mwang'e ni Raila Odinga biro bedo ka laro kom mano mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono mano jotelo kata ok jotelo mag rowere mawuok e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod weche fwambo. Ahinya tudore kod weche ma iwachore ni succession politics matimore e gwengego mag Luo Nyanza. Kabende romo ma kamano biro bedo ka timore kar sa 8 mano ma odiochieng' ma kawuono. Gibiro bedo ka gitwak kod jafwambo mano Gracia Gardens mayudore apaya mar Dennis Prit mano buore Nairobi kae. Kabende koro gidwaro mar mondo mi gilosi kotudore kod weche mag siasa mago matimore e gwengego mag Nyanza. Obiro bedo kwachopo kuro mar mondo mi wawinjane ni to gin to kaka rowere gidwaro ang'o kata giwachang'o kotudore kod weche mag siasa matimore e gwenge mag Nyanza. Kopogore kod mano wadhi ane kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya nyaka Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mopogore opogore mabende biro bedo ka timore e kaunti ma Siaya. Mokwongo mabende biro bed ka iyuore kod jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance en chenro kotudore kod milome mabende yande ogol kod duol ma ochung'ne koro chal mar kor lwasi pacho kae. Kabende gisechiwo milome margi kotudore kod koth mabende biro bedo ka chwe e kaunti ma Siaya. Kabende odiochieng' ma kawuono e kinde mabende oyawa yanga mano kar nyisruok mar jopur e kaunti ma Siaya kata mano midendo kanyo kod dhongere ni County Agri Expo mabende yawa yango odiochieng' ma kawuono kod jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kaachiel kod gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo. E kinde chenro ma kamano ibiro bed ka ichwalo ne jopur gik mopogore opogore mabiro bedo ka konyogi e chenro margi mar pur. Mokwongo mabende ibiro bed ka ipogo ne jopur e kinde yawa yanga Agricultural Expo e kaunti ma Siaya ibiro bed ka ipogo negi apiko kata boda boda mabende ibiro bed ka ichwalo ne extension officers kata officers mochung'ne chenro mag pur masiko ka wuothe kor gwenge ka gipuonjo jogweng' weche motudore kod weche mag pur. Ibiro bed kipogo negi geche kaachiel kod tractors manyalo konyogi e chenro mar pur. Bende ibiro bed ka ichwalo negi kothe kata ichiwo negi kothe kaachiel kod mbolea mabende ibiro bed ka ichwalo negi. Ka nitiere extension officers 100 mabende osetiegi e yo makare mar kaka ginyalo bedo ka giloso kod jopiny, ging'iso jopiny oik puothegi, ging'iso jopiny yore mopogore opogore mag puro, ahinya mano motelo ne koth ma igeno ni biro bedo ka chwe e pacho kae. Ka bende ten kaunti ma Siaya biro bedo ka pogo ne jopur e kaunti ma Siaya mano mbolea ma nengone ogonyore mabende osebed ka ichwalo e pacho kae. Nyaka sani kaluwore kod bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae, iwacho ni koth biro bedo ka chwe kata atamalo koth biro bedo ka chwe e kiwango mar atamalo 70. Mano ka bende koth makamano igeno ni biro chako chwe e dwe ni mar 3 nyaka e dwe mano mar 5 mano ma higani mano e odira mar kodhe mabende wacho ni gin long rains e pacho kae. Nyaka sani koro wacho ni gwenge mag Siaya kaachiel kod gwenge mamoko mayudore e alwora mar Nam Lolwe biro bedo kod koth makamano. Nyasi makamano mano mar nyisruok mar jopur kata Agri Expo mabende biro bedo katimore e kaunti ma Siaya kochakore odiochieng' manyoro odiochieng' ma kawuono bende pod obiro bedo kodhi nyime. Obiro bedo kotimore mano Barkalare Primary School mayudore kar chung' od bura mano ma Game kata oyudore e ward mano ma East Game mayudore kar chung' od bura ma Game. Chenro makamano biro bedo ka chakore saa 2 mar okinyi nyaka saa 8 no ma midhiambo. To mana kaka nyisi ka ni Raila Odinga kaachiel kod gavana e nyasi makamano pod no Siaya gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo chieng' ma kawuono kar saa 3
nyaka gimoro saa 4:30. Obiro bedo ka oyuoro e nyasi mar sidho jopuonjre kondo. Mago jopuonjre mabende somo e kar tiegruok mano mar Ugenya TTC mayudore e kaunti ma Siaya. Kawuono gintiere kod graduation ceremony, omiyo gavana e kaunti ma Siaya biro bedo ka yuoro e nyasi makamano achiel kachiel. Kwawuok e kaunti ma Siaya, e kaunti ma Kisumu, odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi jong mineno kae ma en picha mano mar apaya mokethore matamra gi nono. Odiochieng' ma kawuono chenro mabende kata wach ma jofombo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luonwa en katudore kod ywaka mabende jopur mag niang' ma Miwani nyaka sani koro giywago kethruok mar apaya ma nyaka sani koro giwacho ni apeyni makamano mokethore kaachiel kod culverts mayudore e apeyni mano e gwenge mag Miwani e kaunti ma Kisumu. Apeyni makamano koro miyo giyudo lal maduong' ahinya e kinde ma koro gigolo niang' e puodho kacha mar mondo mi giter e kembe mopogore opogore, nikech ing'eyo ni apaya karach mana kaka ranyisi mantiere picha kae. Apaya karach kata nyamburko maber. Apaya no makamano moko kuomgi nyalo kata lwar piny. Gino makoro jopur mag niang' e Miwani e kaunti ma Kisumu koro ywak matamra gi nono kaluwore kod kethruok mar apeyni mayudore e gwengego. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu biro bedo ka chopo kuro achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mar mondo mi otwag kod jopiny kono mondo ginyiswa ni gidwaro ni sirikal okonygi e yo machalo nade. E kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono riwruok mar mine mano mar maendeleo ya wanawake nyaka sani koro osechako wuotho e kor gwenge ma Miwani ok Miwani e kor gwenge ma Migori ka gitemo mar mondo mi gijiw joma mine omak lemo mopogore opogore e telo. Gino miluongo kanyo ni women on leadership. Nyaka sani koro gidwaro ni joma mine ojiw e yo mopogore opogore mar mondo mi gin bende gimanye lemo mag telo. Kaluwore ni nyaka sani nitiere dwaro kata mano kowuok e governors ma mine e pacho kae. Gidwaro ni kochopo e yiero mar higa mar 2027 mar mondo mi kwana mine miyiero governors kaber to wuoge 7 to chope 16. Mane momiyo nyaka sani koro mine osewuok oko mar mondo mi gijiw mine wetegi owuog oko olar kombe mopogore opogore mag siasa. Adwa natiek koda kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono nitiere nyasi mar alam mabende obagi mane kar chungo bura ma Changamwe Mombasa. Nyasi makamano obiro bedo kelo mago mag kanise mopogore opogore kaachiel kod jotelo mag siasa mopogore opogore mabiro bedo ka romo mane kar chungo bura ma Changamwe e kaunti ma Mombasa mar mondo mi gilama. Jafombo marwa Joja Oko biro bedo ka chopo e alam makamano kendo biro bedo koleronwa ni alam makamano ponono ginang'o moket mbele makoro josiasa kaachiel kod jodolo dwani olame. Kata kamano wang'eyo ni piny Kenya kale achiedh nade mopogore opogore maber ka wadok ni Nyasaye kinde mondo mi okonywa e kalo midhiero mopogore opogore mwakale pachoka. Nyakora Ramogi jwangi kanye machopo gode giko mar chal mar fwambo. Kata kamano mineno kae magiero were makora dwa donjo gode twak okinyi makawuono chieng' tich abich ka chieng' tich abich wabedo piny kod rowere mar mondo mi wago mbaka makamagi gin mana mbaka mwagoyo kod rowere, mbaka manyalo kelo lokruok, mbaka manyalo kelo puonja mopogore opogore pachoka. Thuon wacho odiochieng' makawuono en ni ang'o ma imanyo e osiep. Kalo ni nyaka sani ka ng'ama nyako kata ng'ama wuoyi pok odonjo osiep gi ng'ata ng'ata, ing'iyo ang'o kapok idonjo osiep? Nono ing'iyo bor mare, ing'iyo kit chwech mare, koso ing'iyo hike, koso ing'iyo kiwango mar pesa ma entiere godo. Mane wach mwadwa twake okinyi makawuono. Kineno rawere mantiere godo kanya ntiere kanyo kod Tony Odiwuor mano japuonjre mano mar kar tiegruok mar MMU, antiere kanyo kod Faith Ken ma en jaked ne ratiro mar nyiri, Oket Solomon Aira ma en jatenda jopuonjre mano mbalariany mar UON, antiere kanyo kod Lydia Onyango jatend jopuonjre mar UON, kaachiel kod Keri Ochieng japuonjre maneta kod Lynn Onyango mabende en japuonjre kata jatend jopuonjre mano mar MKU. Wadogoyo mbaka kodgi mar mondo mi ginyiswa ni gin kaka rowere e kinde ma gidonjo osiep. Pono neno osiep manyalo miyo gidonje Kenya. Kata kamano ka en nyadende kidwa donjo osiep gi ng'ama wuoyi, pono ni ng'iyo ang'o kuom ng'ama wuoyi no, to ki in ng'ama nyako
ing'ia ka in ng'ama wuoyi ting'ia ng'o ir ng'ama nyako mbaka makama nyaka Ramogi Ajwang' ok onego bayi. Omiyo akaw mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to koro wabedo piny kod rowere wagoyo mbaka. Kik idhi mabor. Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Na kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku-urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees, lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tinto tikoma na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimebwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. What this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viewtasa. Dial *487*1. Visit viewtasa.com to renew your subscription. Wanchibwa maiso. Ko mio yetamanya ini. Gingwono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda nikiluor gimoro nikech an kodi. Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wedenda kakidenda no. Donga se winjo. Kwakaka. Jao tuonge makosa. Fechi kiki mono ngato chamade godo. Say what? Onge gimonyalo wacho ka onge ka. Tangu nisaliwe sijawejua wewe ni mtu mzuri hivi. Nilifunga mimi macho nikamleta mimi hapa. Kawona mua giyuda ka erego migone kikata kisimu kireje. Chris, Paul Satan. But agombo sana abe the winning team. Unajua sisi tunafanya kazi yetu ya the representative ya serikali. Ikine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi.
ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Golo mar rumba siko kinde duto. Seche ariyo ami rumba mokwe tago kodi mbaka bende. Bakikwa eno ema kelo nie. Diedero. Ngeso ka ngeso, saparo diambo. Mana ya Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno mono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosando. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dheye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiene kurgo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:40. Koda timbe machon. Ng'at ma chuny tek to chung'no. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung'go dobo telo. To gik musiko miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o mana chiko? Ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi kod fwenyore ayanga. Gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarab Jit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso dakika mana ya Ramogi TV.
Nyakora Ramogi ajua ng'asi lieko ni kanyo thuon wach madwa twake e cheno mar mbaka oromo kod rowere auchiel mantiere gode studio ka okinyi makawuono mago yawuot luo adek kachiel kod nyiluo adek masebedo godo piny e studio kae achiel kachiel kowuok e log tich marwa e kaunti ma Nairobi kae. Ang'o ma imanyo e osiep ka in ng'ama nyako imanyango kata inonango ir ng'ama wuoyi mapok idonjo godo e osiep to ka ina ng'ama wuoyi imnonango ir ng'ama nyako mapok idonjo godo osiepa. Mane thuon wach mwadwa twake okinyi makawuono mar mondo mi wang'iane ni osiepe makamagi kinde ma ji donje gin osiep mag kala sa kosepo nono kibedo gi ng'ato e osiepo no nitiere kod geno no osiep makamano seche moko nyalo miyo udag ngima maber e kinde mabiro mbele kaka jogo makoro riwore e achiel e keny. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae mar mondo mi wago mbaka atani welo ma antiere godo mar mondo mi gifulre ginyiswa nyingegi to bende ginyiswa ni boma ma Nairobi kae gitimango kalore ni antiere kod jopuonjre kod jogo ma bende ok gin jopuonjre odiochieng' makawuono. Achak kod Faith machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono chiw nade nyalo machiegni network mar okinyi makawuono. Solomon machiegni imbe nyalo pakri siwinjo kaka Faith opakre kae. Ago erokamano Joyce, an iluonga ni Okech Solomon, aja Homa Bay County, piny moro ni Gwasi, Our Lady of Aurora. Nairobi ka to asomo e mbalariany ma Nairobi, ajatend joluo kendo ajatelo mabiro bedo gavana. Asomo puonjre e higana mar adek sani. Koro kawuono amor kabiro ka mondo mi wawuoye weche mag osiep. Ago erokamano kendo pod wadhi wuoyo. Machiegni network mar okinyi makawuono. Tony, machiegni network papen mari in bende nyalo pakrino. Erokamano Joyce, an gi nyinga iluonga ni Tony Odiwuor Patrico, aja Homa Bay kumoro ni Ndhiwa, in a village called Wachara. Yeah, asomo multimedia. En Wachara kose Wachara? Wachara, lakini wadende gi dho wacha ni Wachara. Ni Wachara. Yeah. Asomo mbalariany mar multimedia. Atimo journalism kata course no mar lendo, aja higa mar 4. Yeah, agoyo erokamano maduong' kuom biro mondo wawuo together. Machiegni network mar okinyi makawuono ja Wacharaha. Wachara machiegni ahinya. Keri machiegni network imbe nyalo pakrino. Ang'eni ma ok mari mokwongo mar biro kae. Lakini jo neno nyalo bedo ni wigi will kodi. Erokamano. Koro gi nyinga antiluonga ni Keri Ochieng'. Aja Kaboch Kobita, the land of milk and honey. Anyakwar backseater. Kwach man kani ya Homa Bay. Homa Bay County, ano ka jo Homa Bay wang'eny. Ma wacho ni jo Homa Bay gileo. Koro kaka achiel kuom jo Homa Bay ma wigi leo wabiro ka mondo watwagi iwechegi. Ang'eni dhi bedo mamit. Machiegni network mar okinyi makawuono. Lydia, machiegni imbe ni nyalo pakrino. Kamano Joyce kuom miya thuolo ni kendo rwaka mondo wago mbaka. An gi nyinga iluonga ni Lydia Onyango, nyar Kisumu. Piny moro iluongo ni Kano Ombei, kuma mchele aija, mane kuma alafu atimo biochemistry mbalariany mar Nairobi, kendo ane jalup jatend riwruoge mar jo students matimo science. Erokamano. Machiegni network mar okinyi makawuono. Lina, machiegni. Erokamano Joyce, gi nyinga niluonga ni Lino Onyango, e dala mar Migori County, Rongo, East Kamagambo, gweng' Honorable former MP, former bunge Dalmas Otieno Kangesu, kanye mae baba na en Peter Bana gi mama na iluongo ni Ruth Peter, mago jonyuol na aneno ka ginena. Asomo mbalariany mar Mount Kenya, ane hika mar adek, asomo puonj.
In mwalimu teacher. Machiegni e twak mar okinyi ma kawuono achak makodi penjo madapenjo mokwongo to ni en yes no answer. Kose podi. Fwenyruok no pok tiende bedo maler ahinya. Fwenyruok bedo kalure koda complicated. Iwacho nang'o? Iwacho ni en complicated. Bag ni moro ni ei. Keri. Weche ng'eny. Kapar ka nitie ng'ama sema. Ok anyalo wacho e public. Ok inyalo wacho e public. Solomon? Anto pod kar bag ni kanye ma pod antie. Tony? An single to kendo kamany. Lakini mbele ka biro bedo maber. Aya, machiegni repa twak okinyi ma kawuono. Kata kamano, moko kuomgi owacho ni podi gi bag ni, matiende ni pod en complicated. Moko kuomgi wacho ni ok anyalo wacho. Kata kamano, aya, Tony to wacho ni podi ok omany. Tony ine machak kodi. Kata obedo ni wacho ni in single to pod ok imany. Wang'e ni weche gi mag osiep gin weche ma kaka dhano. Chopo kuma koro kochopo to wacho ni pesa mantiere kata financial status mare. Okay, wach mar mako osiep en complicated kaka jomoko osewache, kaka Lydia owache. Nikech seche moko inyalo tarajia ni in e ngimani te iyud nyakono ma at least nyalo chung' kodi e gimoro amora, kata obed ni seche ma in nono kata seche ma in gi pesa. To mondo mi iyud nyako machalo kama e Kenya masani jowadu, en lweny kendo otek matin. Lakini tarajia ni seche moko mara lakini mondo mi iyud idwaro cha ok yot kabisa. Watema matek kan anyalo ni ka chieng' moro sana ochopo, ok ochuno ni amany ng'ama nigi pesa, lakini ng'ama dwaro en ng'ama wanyalo winjore go ka seche ma gimoro rach to wabedo piny to wacho onyalo hoya sama chunye lit, anyalo hoya sama chunye lit. Nikech mano iluongo ni hera. Hera ok ochuno ni ka in gi pesa to koro ihero wadu nikech en gi pesa. Apana, mano kelo complications mang'eny mayudo ni chieng' moro ka weche omuoch, ka stima oriwore gi pi, to idhi chwadi ma relationship charum te sipwap gimoro amora kere. Koro Kiana biro temo matek ka chieng' moro sana ochopo mondo kik stima oriwre gi pi to weche obed mabeyo mondo wadag gi kwe. Nikech relationship ma lead to marriage en gima kao sa mang'eny, nikech ubiro dak e ngima uno nyaka chieng'. Nikech iwacho gani kata for better for worse. In sickness and in health. In riches and in poor. Mago exactly. Wawinja ne Lin bende. Okay, Erokamano Joyce. An osiep to ng'ato ka ng'ato nitiere gigo ma ong'iyo mondo mi odonje osiep. Nitie jogo ma ng'iyo somo kuma ma ng'ato jogo ma ng'iyo sa koro an anyalo nyiso jowetena kaka an Lin, awacho niya, bedo e osiep luwore gi ng'ato. Kaka an inya yudo niya kadwa ng'iyo wuoyi mondo abed godo osiep, tang'iyo ni ng'ani bohero Nyasaye, ka in ng'at bohero Nyasaye cha, be en ng'at Nyasaye. To ng'ani kopo ni somo gi kaka an kiwango magike sani masomo en degree, ng'ani osomo gik kanye nikech piny masali e ng'iyo
somo no be achiel kuom gik ming'iyo ma ji thothne ng'iyo. Ineno ka ji ndike e Facebook gile ni ano kanya kawo ng'awo kosomo. Koro mago be gik ma ji ng'iyo. To hera gini ma true love, hera mar adieri cha ma ng'ato nyalo miyi kaka wuoyi. Ka an nyako koro kaka wuoyi ng'ani kinene bo nyalo miyi herano madieri. Koro mago gik ma wan kaka nyiri wang'iyoga. Iwacho kanyo makarenya we awinja ne ken Faith ken bende nyaka sani winjo ka Lino osewacho ni nitiere gik mopogore opogore ma bende ong'iyo. To ang'e ni achiel kuom gigo manyalo wacho ni ponono jakelo kata gwenyruok e weche mag osiepo. Wachiw ranyisi kaka in ng'ama nyako ponono ki ng'ado bura ni dwa donjo osiep. Ng'ato ok nyal expect ni ponono wati kod ranyisi ni jahigni kata 30 ni mako nitiere kata ka intiero osiep ng'ama wuoyi no nego bed ni hike ng'eny loyo mari mago wechorega. Kata kamano weche wacha kanyo kod weche mag age kata weche bende onego bed ni ing'iyo ka osiep. Joyce, anto to an give a different opinion to relationships. Kongo, I believe ni weche hera chakore koda ok en ng'ama chielo. Ido ka shite wachako nikech adwa ng'ama chielo obiv chakore kodi. Maria kwatani what you are. Kanyalo komagi record. Koro okechania idwaro ng'amo somo to ino kisomo. Idwaro pesa ti onge tich. Iwinjo. Idwaro ng'ama dhi kanisa to kanisa no kidhiye. Koro ochakore gi an. Mondo pachi nitiere kaka your mind connect gi dhogi gi dendi. So you attract, the universe always listens that gigi midwaro. Koro chakore ga kodi. Ido kaka bende era to en gi trauma. Trauma en lit kwe chunyi. En gi lit moko mapok nogolo, maybe ko grow up. Ng'ato nodonge family mokethore no ka min gi goyo baba gi. Ido ka en koneno ng'ato to ka correspond to trauma opogore odonjo gi luor. Koro trauma kadware kungi gol gi koki spot ng'ato. Iwinjo. Koro relationship chakore ga kodi. Clean yourself kwanza mondo koki mondo ode kamano. Position yourself well mondo urom kode. Adwaro ng'at ma values ne kama health wise bo ing'iyo ni ng'ani en ng'ama kama nikech gigi titimor ideko makoch samoro ng'ani background ne en gi sickle cell ineno okawacho ni rach lakini ka ning'eyo to nunyalo prevent chon. Iwinjo. Koro it take your time to analyze ng'ani sani ng'eni nyiri nego mang'eny keny nyaka weche hera kata ikenye weche hera. Ng'ani ere aka o akte weche moko ka gimoro chwanye ng'ani paro nang'o to nikech aromo kodi kawuono to kinya dwani move in kodi ido kidhi umo. Alafu gimachielo the moment miseketo ng'ato close ok idhi ng'eye. Iwinjo. Kise move in isaya a step achiel tidhi a step mar apar ng'ano kidhi ng'ani dhi pando ni ng'ama en onyalo pando kite masama kite ni blow up to samoro isenyuol samoro sedhi mabor isego kata ise waste all year mineno no kinyal dhi chien. Koro kaw steps mondo ing'e ng'ato to ng'eyo ng'ato en gima idwaro cha. Kiseng'eri owuon kaseng'ere koka dhi ng'eyo ng'ato. Ok inyal dwaro ng'eyo ng'ato to in pok ing'eri. Ok idwa ng'eyo ng'ato to in mokwongo pok ichako sombi tidwaro ng'amo somo. Iwinjo. Clinic di attract na jok ma somo kain. Iwinjo. Dwaro ng'ama tiyo ng'ama nigi pesa. Joma biro moko di kor tiche kidwaro jagari wadhiro me parking. Iwinjo. Koro en mokwongo ing'eri owuon. That is the healthiest. Some jomoko ido ka escape gas stages ng'ato kawuono ochopo class 8 to king machielo romo gi ng'ani to they live happily. Emomiyo wacho ni gimotiyo ni to mano they are always the lower percentage. Iwinjo. But most of the time take your time mondo itim ang'owa i analyze weche gigi kaka dhi.
Yes. Keri korka kori, in e kinde ma pok idonjo osiep gi ng'ato, ing'i ang'o kata ang'o minyalo nono ka pok idonjo osiep gi ng'ato. Man mondo mi osiep ma kamano kuchake, ponono kik obed abeda mano mar kalo sa, to bed ma ponono nyalo lead to gomoro. To wachni mar ng'iyo hik ng'ato, bende inone mar adiera, kata bedo ni faith ok omulo mano, ibro bedo ki ileronwa in bende mano. Okay, an kikeri, gima kuongo ng'iyo en ler. An chunya paro ni nyako maler ema chunya dwaro. Ing'eni nya donjo od nyako moro to onge pesa kata onge gari, lakini kaka ode cha opango, ode cha tin lakini opange maler, afil tu ni chunya ni kama. To pinge ni keri seche moko inyalo romo gi ng'ato oko kacha, to pono ni nene ler ma oko no, to ma iye kia kapok uchope kata pesa. Koro sani ko ng'iyo ang'o? Koro kawo kata ler ma chuny. Awuo the physical. Were gi ler ma mabora ichope ot nyako kineno kako pango ode no, to ponono kata kuromo kata kuromo kata oko kata monde kako ruakore monde ming'iyo kose. Ing'eni kit kaka nyako ruakore i town kede nyisi nyako ni manga mochanore. Nikech ok inyal kawo kala ma green iriyo gi yellow tiriyo gi pink tiriyo gi black. Nyako ni kibiro ka kino kaka sara kero okay fit kero ruakore ka no ka nyako ma decent kata kiromo go ting'eni nyako ni no pangore kuwuok e odino ng'eni adhi kama timo ma. Koro ler cha to wanyisi anoyola gi jonyuol ma achiel kuom gi ler achiel kuom gi nok. To wanyisi ni kilo maler generally ng'ama dicho nyaka bed maler. Babu anonyuol generally ng'ama banyore mabe ng'eyo. Mabe ok wach ni wapando ma ler ni ichuna chune idel. To miyo monyuola to en miyo ma ode ko pedho chama marachar to bro chama no bed marachar wi kata chiel kendo rachar. Mos kaka osedak higni mang'eny gi jaduong' chano ka tine embe ler cha donjo dende ma jaduong' ni ibro ko dalo luokre dide ko diochik seche moko woche ne ko biwuok ko go rangi ineno ko donje to in ma kiseyudo nyako molil physically koro in kata in koro iwacho ni adwa ko poda da bira mudi kodi ni be idhi go ko ler mondo gimo kuongo gima ariyo weche iga afil ni ndalo go waseaye makoro kata in kaka endi moro tinyalo bedo siep makare mok ing'iyo to wacho ni dong' higa en mana kwan. Nitie higni mawinjore matin kodok chien matin. Kiwacho ni keri an kamara ayudo dayo moro ma jegni 60 mano kata mamwa votin achal ng'awe mamwa adhi akawo kata dawa moro lakini higni moko muhewo gi higni 5 higni 3 apa ni mogo nyawinjore nikech hera ka mokongo iwacho ni okatimo science mang'eny lakini nyiso ni nyako ema nyathi ka wi min gi mang'eny molo wi wuon gi then the IQ mar nyathi ya kuom min gi mang'eny molo mar wuon gi penjria ne ni ya ayudo nyako ni awe ot en nyako mabro konyo na nyithindo timo homework koso nyithindo bro ita gi homework nyaka ya tich mondo gimo kuongo gima ariyo wacho ni ayudo ka ji wacho ni kawo ng'ato kaka en no puonje bedo ng'ama idwano bedi abro puonji bedo majaber mani penjo moro bebe ni go penje to ka in wuoyi ibro puonji bedo ma handsome you will teach you to be beautiful. Koro as a lady you play your part keep play your part ma clean to hapa ni gik moko ran tuma smooth mana kaka Faith Keno wacho ni kija idwaro jagari uboro me parking yes uboro me parking nikech aja tiera uboro mo gima jo tielo wetena emo wuotho go i town jogeche ng'eny gi giro ma jogeche i parking wadhi supermarket to parking ne uboro me jopuonje boro mag jopuonje sikunde gi ibi boro mag joge ni e media ka koro kida jagari kida ja pesa uboro me bank koro ok ni inan gi singa biche account adwa ng'ama gi milion 5 milion 5 nini konya lose jaber mana mara kaso koro kasomo ko ni be kata kapok wadhi korka somo anno kwa dongi dakika 2 kende to wadhi e yweyo marwa mokwongo achak kodi Solomon dakika 1 kae to Lydia bende dakika 1 Solomon in e osiep ing'iang'o e osiep kae gik minyang'e ng'eny to gi an gi pacha e osiep nya kuongo ng'iyo en ber moko mondo kata ka koro kit kako chwe ng'ato ng'eno osiep kidonjo gi ng'ato en singo idendo ni singo marera koro kidonjo ng'ato gi ng'ato singo to dhogi pod ndong ma one becho ng'eni mani onge osiep koro gimokwongo nyaka ler ng'ato wango no wacho ni iwuotho gi ng'ato ma kata guok onego kae koro wuothe gi ng'ato moro maler
minya kata nen makoro kata okagomb Faith Ken karomogo okanya go bi karomo kodi koro kuonge ng'e ng'ato maber gi oko moromore gi chuny to kachaka ng'iyo mar ariyo anya ng'iyo weche somo make mane wach mokwongo no monde mano ber ma oko kanye mi make monde Lydia in bende kika we yoko kapok wadhi yweyo an anya wacho niya kimanyo ng'at ma osiep manya donje ken apa ni mokwongo anya ng'iyo ni ng'ani nigi lek mane gidware ngimane nikech an kaka an gi lek na mara to ng'at madwaro ni bonya konya chopo lekna nikech ka in ng'at moko dhi sikul to an adhi sikul okinya konya samoro anya chopo kumoro man matek adwaro ng'ama jiwa to okidhi elewa mi jiwa. Number 2 kaluwore gi iga an aparo ni nyako nego mang'am moinge gi iga matin kiwacho ni iga matin ponono gi yombre kod higni adi kama apani 5 3 5 7 kanyo ber nikech nyiri dongo ga piyo molo chuo to koro sama sekao ng'ama tin na giga koro pacha ing'eni dhi bet malo moloye koro dhi chalo ka gimane ma arulodni to konego bed kamano koro aparo ni onego wamany jomolowa giga matin ma wanyalo reason go out to wawinjre to wachni mae gima wadwaro bwanya yude aparo ni mano monego bedi alafu namba 2 kaka no wachi keri apani leren gimoro ma nego mano gimonego ng'ato chak go kuome nikech okinya wuok ot kidum tidhi kuma ji nitiere koro ng'ato nego beda ng'ama ler maka biro kata ni koro wabedi osiep chieng' moro biro limi onego odno chija kika yudot monywandore ma olwenda wuothe koro aparo ni magi gik mana anya ng'iyo kuom ng'ato kadipo ni wadwaro osiep madonje kech uloso moko maber ahinya round achiel paro moro amora muntiere godo pod makiuru mana kanyo adwani wakaw yweyo mokwongo nyakwara Ramogi Jong be naneno ka chwalo ote mopogore opogore ote makamago bende wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel imedo mana kete Ramogi TV wamodho pi waduogo kik idhi mabor Royal Mabati Super Brand Factory dukani achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto yud offers ma wan godo sani chula tamalo 40 iyud mwandu molos sano iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot limbado ma Kisumu Manjit House apaya ma Accra Street momanyore kod Paul Mboya Road gochnwa e 0722 63 83 83. Tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusota. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui non ane ka yudo risit mari e simbi kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba mambo ni digital tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mondo iyud wendani kaka sikiza timu mari dimana *860*418#
to parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuone cheno mar mbaka oromo kaponi e kitudri kodwa gi sani antiere kae kod rowere auchiel mwatwak godo kotudore kod ang'o ma imanyo e osiep. In ng'ama nyako, in ng'ama wuoyi, kapok idonjo osiep moro amora, ang'o mimanyo? Waseyudo paro mopogore opogore kuom rawere ma antiere godo e studio ka okinyi makawuono. Moko kuomgi wacho ni an kamanyo ng'ato nyaka ng'i ler mar dend ng'ato. Moko kuomgi wacho ni anto ang'iyo ng'ama ponono ambitions mage chalo gi maga. Moro wacho ni anto ang'iyo mana kit kako chwe ng'ato, ber mare mar wang' makuongo lombo wang' kang'iye kacha. Moro bong'isa kae ni en okuongo nonore kien ni anto ang'o madwaro eka koro ang'iyane ni anyalo manyo ang'o ir ng'ama chielo. In bende nyako Ramogi Ajong med chwolonwa ote makamago. Akiana kuong kod somo ote mabende moko kuomu pod ichwolonwa okinyi makawuono achiel kachiel eka wadhi marwa. Vimin Gweth wacho ni osiep manyalo chung' gimoro amora, osiep manyalo konyi kimoko to ok osiep maringi ka in gi chandruok. Abdalla Abdi wacho ni osiep maber en ma unyalo paro godo dongruok ok dindruok. Kata kamano Kerry Kennedy wacho ni aneno rawere ma wiye gi ler kabisa, osiep rito kod gik moko ariyo, adier gi luor. Ote machielo Victor Vick wacho ni osiep nyaka sani opportunity kinyombo tikonyori. Mago mana ote mopogore opogore mag joneno magwa mabende ginwa kokale yote mag tudruok ka Ruth nyathi ji manyo opogore. An gik ma rango malo 90 kendo aduoko nero rango religion, family background na rango ni tribe ne okadwara status na okala puro ne okadwara jaduo ratiro daraha inga ara financial status mani gi future malo umoja paro mopogore neno machwalo makomena robeyo kasomo gi achiel kachiel wadhi mbele twak marwa okinyi mani nyalo tudri okayore waduto wadhi mbele kod twak marwa wach mabende mar to kanyo ni en to bende no mara higa kendo macho higa pono konego bedo kinde mini osiep higa nadomeja jomanyiri matindo higa imanyo osiep higa 20 kwani ng'ato moingi gi higni 5. Reason being ok higni 10 ok a relationship ni manyisi ni lukati luoka matimo kidhi to gi winjo koro higa ningo be tange koro kae marera to ido kake samoro neno ga nyiri mo ng'ato riembi nyake ode nikech ng'ato ingi gi higa nono ingi gi mora moro ingi gi higa ingi gi pesa ingi gi paro ingi gi chalo jonyuolni iwinjo baba uko nyisi bed piny tidhi bedo mane ng'ama in godo kendo era koro pogore gi babau nikech matata to konyuoli lakini kihiga to nyalo chalo babau koro kidwaro duol to manya mbasni moro tingo mane ng'ama udhi winjori godo ne joma chuo pok nabedo dichuo lakini aparo ni umbe applies to the same. Okay, kwa doke mo mane jok Christians dhako ema nogolir dichuo koro dichuo nokogolir dhako koro ne jok machako gi higni 50 gi 20 akia ni in mano ng'et ng'ama in godo
Get nget ni to nogol kose nyuoli macheni nget ni duongne iwinjo. Koro mana kia nget ngama ingo. Lakini ka inja din machielo kamano work for you to okwanyal tamie. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya. Lino korka kori wachni mar higa kata bedo ni iwacho ni mokwongo mibro ng'iyo en ng'atno ma ponono ni oluoro Nyasaye. Nitiere machimo Nyasaye. Tade wach mar higa. Erokamano Joyce. Iga en gima owinjo ng'ie relationship ne joma dhi chako era. Ne nyiwa mantie iga 20, 19, 21 gini 22. Owinjo ng'i chuogo ma iga ka ng'eny tabich ama 7 ma ok ng'eny. To joma ne dhi ne igni 10 owinjo ng'ani ni oja iga 20 to sieple ma wuoyi ni ja iga kia 30. Akiali mago chogu kure nikech idhi chalo nga wuoyi no dhi chalo ka gima in nyathine. Koro chalo ka wuonu. Nikech odhi chiki. Gimo chiki ino ine metem. Koro dhi chalo ka wuoru. Koro iga en a factor mowinjo wang'i kaka wan nyithi manyiri to gi chuo mani osiep. Iga en gima duong' sana. Koro an awacho ni iga owinjo ng'i igni ka ng'eny 5, 7. Mano an ka ng'eny. 5 ama 7. Tony korka gore aneno ka Keri nitie gi gimoro madawacho Solomon. Achako di Solomon kose in Tony. Chako koda. Tony, Solomon. Erokamano Joyce. E wachiga kae nitie gik mang'eny monengo ng'i. Mokwongo e weche wuoyi ng'ama nyako to nyaka to gik seche. Koro yawuoyi iyudo ni wanyalo kata chopo higni 40 e koka waduogo e weche mag osiep kata mag kend. Koro an gi wuoyi taneno ni oonge gi limit moro mar nyombo. To joma nyiri ng'e ni wuoyi nyaka many komondi kata king'iyo gi uchumi. Yowuoyi sani ok nya nyombo chon. Kaluwore ni ok anya bedo osiep gi ng'ato to ok anyal sustain osiepno. Nikech iwacho ni hera ok bicham ka kech odonjo. Koro ng'e ni higa kata kung'iyo len adwa ni ung'iye higa to ng'iye higa mar ng'at moro mosetegno mosemanyo kata gimoro. E osiep ka be nyaka ibed gi gimoro. Nikech ok wanya nindo kech pile pile. Emomiyo koro ja higni 40 en ng'at moro mosetegno mosetieko Domine kuchopo higni 26 to life osechwadou makata kaka ikonyo onge. Koro higani joma nyiri bedura beda mos to wakau ka wasebedo gi gimoro. Weuru haraka mar higa 5 kata higa 3. Mane paro na wach mar higa. Wachak gi Keri Mondi. Kama paro no Mondi. Chalga gima pacha. Aneno ka kila gato nitere kod paro. Chalga gima pacha opogore gi pach jite ka. Nikech ka unadieri jok madhi kanisa to kafili ni onego bedni waparo ka kwaparo ni. Nikech iwacho maber sana faith ni Nyasaye nogolo rib mar nyako kuom ng'ama dichuo. Mano nochwe ng'ama dichuo nyoro to omiyo nindo to kinyne dong nochwe the man nyoro donge to miyo nindo to golo ribni makane ng'ama dichuo ni ohewo nyako ni gigi mang'eny yon seche owacha ni adier. Koro gima penje man go kuomu niya higni 5, 7, 6 munyiso agi ugolo gi kune kae muma kende gionge ma Nyasaye nomiyo ni ng'acho nino ma an gadier ni Nyasaye nyalo golo ribcha ka ng'acha neno dogolo ko neno ma jogo doko yomore gi higni digiromore gi sekunde moko matin. Koro higni 5 ma inyiso wa koni higni 5 minyiso wa koni higni 7 ma inyiso nikech kwa romo ni da wa higni 30 kora padwa ng'ama higni 30 ni Nyasaye ok higni
we try being practical. Inawinjo ka pod ine ndalo kwaru. Iwinjo pod ine ndalo kwaru. What try bedo practical. Kata ka duoge wach nie, kuma ni wacho ni higni 40 warito nyuomo. Ok nyuomo no warito ng'ato ni nyuomowa. Inyuomi ni dwaro ni nyuomi. And waseye diere mane nyiri timo gik moko ne chuo. Iwinja di school monda yud ng'ato nyoma. Sana di school monda bed gi ngima na maber. Iwinjo. Sani katiyo atiyo monda bed ng'owa ngima adagi ot moro maber ariemb gari moro maber. To kati ni mondo dichuo moro bi oyuda mondo kawa. Koro kinyuoma ka yudo dichuo majigri ka wamwa ni nyuoma sadi ni and ready ki financial mora ready, that is okay. That is and to any other person mano en gimowinjore to mani rito ni ng'ato biro ka wigni 40 it's not realistic iwinjo. And when you are talking Jua, you are addressing the public and try being realistic because some people are taking this advice seriously. Koro ne un temuna temu bed realistic. We want in the sake of polo opinion. Achiel kende. Faith, iwacho ni ka in ready donge, ki yudo ng'ama ready. Koro koponi yudo ng'ama ready awach ni 25, ti yudo ja 40 man ready. Koro mane gima natemo wacho ni koponi yudo ng'ato man ready, to ja 40 mosemanyo. Mano ng'amu nya dhi go mbele. Wengine na higni 5, higni 6. Lydia. Warit ni bed ready yud gimoro. Koki yudo gimoro. Koka utemo wacho ni kiyudo ng'amu iyo gigni 20 to mano chalo wuon. Koro ka ready gigni 40. Donge mapenze niya. Ka dipo ki kaka wuonwa. Adwa temo wacho wach moro ka. Gima nani wacho en wach ma at least it is the reality. Seche moko iyudo ng'ama nigi 40 years to in gi 25 years. To kena wacho kae ni joma wuoi ama jok ma chuo gin jok ma ok tow. Lakini ntiere point moro ma kisechope seche moko in gi 50 years to ng'ame nyuomo nigi 30 years. To seche moko nguvu ni dok chien. Koro ileo janani oonge totally. To dhako me nyuomo to pod nie pap. En ja pap ma very strong. Kendo pichni ka maka ng'ato kalo to nene to biro wacho ni anena ng'ocha. To in you are at 60. Ikicha medore. Koro ineno. Ibiro force nyako minyuomo ni okanyaga kumoro mopogore. Ineno. Koro watem narrow that gap mondo wabed in contact makata ka wawuoyo together mind wa rhyme. Ok ni ikaw ng'ato maja 40 to in 20 years chope situation moro makoro iwacho ni ng'at monyuoma ni to be onge nguvu en kata kobire kumoro kacha to onge gimotimo completely. Koro ineno mago problems mwa try to solve ma koki solve to dala ni dhi kethore chieng' moro. Koro watem wang'iga guys ok inyal bedo years wuoi tikawo nyako ma 50 years titero ne babau to iko ne baba ma nyako madwa nyuom ibiro miyo babau gi mama high blood pressure no magi to kanyo te ing'eni seche ma itimo gimoro wawach ni isomo nyako bosomo isomo ing'eyo gimoro you are well your mentality okay yani your mentality can rhyme with the mentality of the person you want to marry. Koro okitim gimoro niya anadwa niya anyuom nyako ma is underaged mondo bed kaka a subject into what gimiwacho ni women should subject themselves to men. Subjection does not mean ni koro in iketi kanyo kaka maid. No, submission it doesn't mean ni koro keti kanyo kaka maid. If it means ni utimo gik moko together ukonyoru kitimo kama titimo kama gimomiyo ne Lydia wacho niya future maru ung'iyo together. Ng'ama nyalo konyi seche ma in gi shida kata ka in gi problem moro to ubedo piny to uwuoyo together. Lakini seche moko inyuomo ja 40 to in 30 to ineno ka akili ne cha pod ni mana vijende mathindo ma of her age. Koro iwacho ni to ka bedo kode piny bodhi miya paro manyalo encourage
koso odhi timo awuoyo kode to en e simu ineno koro ok dhi kelo picha cha maber cha koro wang'iane that age gap wanon age gap makare Lydia intende poki chwalo pachi kanyo makare ni kono wani idwa rito milos maber ting'e ni sa Nyasaye opogore gi sawa ka dipo ni ok iloso michopo 60 koro in ok ibi manyo nyadendi anyaduokie wachno nawacho ni inyaloso dong 60 cha to koro rach limit bonego iketi kaka ng'ama wuoyi nikech wambe wan ga gi pressure koya dala seche moko kisenyono 30 to ichak goni sime ni to baba bro goni sime pile to nyakwara kata dau moro nyakwara to kikelnwa ng'ato kisechopo 30 koro natemo mawacho ni gimomiyo yowuoyi ng'eni kata ka wan e dak ji ariyo to kaka an ng'ama wuoyi expectations ng'eny kuoma nitie gik mang'eny midwa natim nikech kaka ng'a nyako ok anya keli e oda bas tadwa ni ne michul gimoro amora koro ma temo wacho ni miye yowuoyi time moro matin koro kata ka chopo 35 to akendo kata ng'at moro nyadendi moro matin ang'eni 35 pod anya ringe pap maber ayudo kata ja higa moro 24 25 to krach nikech koro betan maber financially paro maber ng'eni yowuoyi gi ka wan ga 25 ka to peche wa gin joma jo ng'ama paro inya stop to think ana paro ni kotere giga bora ni un compatible unya winjoru maber en ng'at munya bet go piny wacho ni ka dipo ni un gi nyathi moro nyathiwa ni dwa dhi kata skul watim kama watim nang'o muwinjru koro samoro rito no iwacho ga ni inya rito mine kanyuja koro yudo acheli munya reason kendo tibo apa ni munya chako from somewhere to dhi kamoro ang'eni mbaka ni mar higa en mbaka ma igoyo ga to en mbaka mok nyal rumo kaleno bro bedo kod pogruok e par nikech jomoko bo wacho ni an kaka ng'ama nyako kila ng'ato nitiere kod opinion mare ng'ato nyalo wacho ni an kaka ng'ama nyako anyalo kawo ng'amo higa kata kuom higni 2 gi higni 2 kata higni 3 kata higni 10 kata higni 20 lure kod ng'ato ng'ama wuoyi bende nyalo wacho ni an anyalo kawo ng'ama nyako mohinga kod higni kata ma pod tin na en gino ma wanyalo goyo mbaka nyaka machan kata kamano dago mar mondo mi walose wach machielo mano mar kiwango mar somo mar ng'ato nikech oyudo ni nyaka sani nitiere kata kuonde moko miyudo ni ponono ka ng'ato somo en kata daktari to ponono yudo kata ng'at ma timo hala ponono ok odhi kata mbalariany e kinde bende ber ka ng'ato ng'iyo kiwango mar somo e kinde ma pok odonjo kata osiep kod ng'ato mar mondo mi koro ging'ene nikech inyalo yudo ni ponono ng'ato nochopo kata form 4 to ng'ama ochopo kata mbalariany inyalo yudo ka reasoning margi nyalo bedo mopogore achak kodi Keri wechego mag somo bende onego bed ni sani inono ka ji pok odonjo osiep somo kanyo ok onego bed ni ng'ato mulo kata ni temo ng'iyo weri gi wachno kabisa nikech wapenji Joyce an aja higni 25 wati Nairobi ka era somo adhi mbalariany an gi degree na gima an gi lwete en masimba mating'e lwete kaka mwandu mango nitie higni 25 moro piny kuma e kabuoch kuchocho kwar gi no weni lo en gi dhok madhi 50 en ga piko ne 4 e ndara en gi diek 40 mano ng'amwa rom go adieri gi an ikagi koro ero nang'iyo somo jabero biro kwang'iyo kiwango mar reasoning jabero biro ni dang'iyo somo ong'iyo Keri nigi degree e mbalariany ma university to okonya pidha kata gimo nyakele mesa onge to nitie Tony moro man Homa Bay kaboch chocho en gi dhok en gi puodho okelo chiemo mesa godhiambo somo konyi gango kanyo Sharon ka gima konyi niya wibo ya orenya kelo gimore mesa ka nikech ok obichamo somo wabu pedho buge nyige mesa wacham wabu pedho buge ne mesa wacham ero somo janyuol no chulo na fee adhi mbalariany anya sungora an gi degree yes in gi degree ni koro kokel niya koro kela ni chiemo wacham jaber sara fit kel chiemo an gi degree wacham degree ni wadhi chamo mana doka alot mani puodho ka emwa dhi chamo diek ka emwa dhi ang'o mwa cham diek ka emwa dhi uso nyithindwa gi dhi go school koro wach somo ni ano kane ka ningo be ningi ahinya nikech maybe ni gombo dhi school to janyuol ni noko chulo ni donge exactly ko mane pacha aneno ka paro pogore nikech kata Lydia omulo wach mar somo Solomon bende dwa mulo wach mar somo Faith achak kodi mondi Joyce an chwara nyaka wach kisungu
Yacha ni kizungu is a must. Is a must. I like my man intelligent. Toponono kata ngat makiri wacho ni ponono nitiere dala. Kunarudi kaka wacho dholuo. To kadhi adak loka dweche ariyo to ka dhomo kizungu makata ng'odhi mbalariany ok chop kuoma. Ok chop. Joyce Wanyisi. Aya, we faith otiek monde. Joyce nitiere pride moro mani chuora nigi degree in something or masters in something. Jaoda nigi degree or masters in something. Mapono ni luongi ni jaod wakili. Jaod wakili. Kata jaod daktari. Jaod, unaona? Jaod wakili wani doketi yao. There is pride in it. Wanyisi gimachielo. Waweuru kaja kupoko dhie school. Waweuru stop validate illiteracy. School ber. Ki onge tich bro biro ka in gi papers gi. Iwinjo tich bro biro ka in gi papers gi. Iwinjo nitiere jok mogwedhi manigi pesa manigi pesa kaka iwacho ni to kodhi school lakini pod idhi dwaro school in manage gigieki. Pod idhi dwaro school in parenting. Pod idhi dwaro school in everything. Iwinjo koro koan school is very important. Number 2, I move a lot. Paniki follow Facebook. I'm always all over. Imagine kadang nyoma gi ngat moro ma igweng makia anything about advocacy. Ngato panyo ni ya saboro kanyo tieno. Mano conversation madhi bedo ka wacho to ni nena e podium. Ibro make you understand. No. Nitiere gik moko ma kinyal explain to somebody man pok no nyono school. Iwi nyidhi chako nsunga ni advocacy gi gender activism gi ginangoa. Koro school is very important. Be mana chako niya according to in idwara ngoa. Iwinjo. Keri bieki moseni sono dwaro jaluoko to dwaro jatedo ma dwaro maid oko dhi dwaro school iwinjo ma dwaro jatich machio to loko masaende ana dhi dwaro accountant iwinjo our books of account must be in order iwinjo ana dhi dwaro wakili masa moro kan gi cases mag angoa mag bine madwaro kony to we can go the legal way ana dhi dwaro engineer makaga chokethore to onyalo unaona onyalo konya iloso koro atoto somo is very important. Number 3 momi wacho ni somo is important. Nitiere samoro ndio jok moko nyal wuoyo ma ko yaw dhoge to boningi nikech koso the school. Ndio jok moko ma they are not intelligent naturally to magi school ema nyalo correct. Koro imagine onyuomi inino ko kanche gibombe be somo ma kaka rwakruok exposure mago somo ema loko. Koro idhi bedo kacha to inoko koni to chuori to ko elo dhoge to moningi ringi iwinjo. Somo is very important. Not very somo important. Is very important. To kipo ni okidwar ng'amo dhi somo to bende inyalo yudo jaklas auchiel wadu to chak godo you are compatible unyalo dhi maber iwinjo shite woga niya ino kisomo tinyuomo ng'amo somo ngata dhi dwari be idonje culture mar rok dhi school chaeko ket mage bashite mago mawok nane ni kigone ka ngato gocho ni gotieno sim no ket for communication no ko ket ni gocho saa achiel nyaka saa apagariyo but ntie working hours. Ntie working hours, yes. Ntie time for family gi working hours. Okunyalo gocho ni saa boro tieno to inchiega. Mano inchiega koso inchiwa. Makora nyisinia winje makora nyisinia moko somo correct. May pick calls 7-8 in the evening. Kachunga togochi ni Faith come and rescue me. That is time for my husband is killing me. Iwinjo you have to make calls and tafuta safe space. Iwinjo to manga moko somo vinyisinango lord sim sanisa family to your job wants 24/7 iwinjo koro somo is very important nenyi dendi manena okinyal this school 5 years okinyal this school 844 how many years are those kasidi kawingat morangoa unless you want to throw away your dreams mondi be coil iwinjo baba nyisania waonge haraka lakini nyakimane dichuo be kitungu Keri mak mana fazi no kanya Solomon bedano ka gimoro hiloka. Anto Faith Ken koro mora. Somo en gima ber Keri. Emomiyo keli kate school okinya thiro somo. Ibede kata gi dhako ma inya dhi kapango to donge nyithindo nya puonjo kata wacho abachada. Apenji ini wacho ni somo ok ber idwa ni mede mopuonji ni nyithindo somo abachada e ot. Koso ng'ama idwa no puonji ni somo abachade ot ne nyithindo sami onge somo ber kata koro reasoning maru kubet jareyo pacho leo inyalo bedo gi pesa ndio to lakini okisomo okinya kata paro ni pesa ni anya invest kama dhako ng'eni ema medo ji paro koro ka un jareyo to jomo somo to nya meda paro ni wuon ng'ane pesa ni inyalo loso kama to moto koro wati kama bang'i gini adek wabiro bedo mbele kama
mano ng'eni nyami ma paro no gi ng'amo somo to kidhi nyuomo dhako ma puodho idendo na puodho dhako ma kia gimoro amora in pesa koneno to dwa mani kel ring'o ji ocham ji oyieng' nyithindo kinyo chiewo ni wuon ng'ane ti wachamo ring'o pile bang' higni 5 nyithindi gi ema biro dhi kwa ring'o biro dhiro mkokoteni nikech dhako nok miyi advice maber kako onego puonj nyithindo koro we thiro somo ing'ama jambalariany ng'ama riek somo kinya thiro e dongruok mar familia to penjo be wacho maber no kithir somo to bende inyalo manyo nyako moko somo ibed go osiep sani nikech ichiwo ranyisi ne ng'ama nyako wacho ni ng'ama nyako ponono ni an gi digri to yudo ng'ama nitiere kod lo gi puodho gi dhok mang'eny ibro dhi ne ng'ani digri ok cham anyalo manyo Sharon to an gi penjo kuom onagi ariyo gi kachago kodi iwacho ni an asomo weche gedo kabiro kidi kibedo gi jogedo higni 3 nyasa chiel mane polo nyaka ing'e weche gedo adieri koso miriambo ifuwo gi ming'e skul onge in ng'ama onyisi ni hi hello good morning kata ka idwoke ni good morning iber ahinya wuon ng'ane ibo chako dwoke ni good morning adieri koso miriambo Faith Gate lwaga manya wacho kizungu anyise ni ka wuok ka dhi adak loka dweche 2 abo wacho kizungu okabu wacho sababu wacho abo wacho kizungu wuok ka idhi notiri skul kikia mak kalam japuonje en puonji mak kalam idhi loka kia wacho kizungu ibro puonjori wacho kizungu ibro wache anya wacho kizungu wanyisi anya wacho kizungu ma vocabulary ng'eny ge wiya to giman ge fuko na to onge tabro biro odu ma kendi e mbele baba ogi kizungu na ninge chocho ni baba ng'eyo kizungu dingijo poking'eyo kizungu to gin pinyijo somo kon mo beninga to ng'eyo ninge chwa penji dikoro beninga ji ng'eyo somo adieri dikoro ji mang'eny sana mokonyo e piny ka ninge koro ang'eyo somo ni wabro chame will someone provide ero in gi degree lawyer in gi degree lawyer in da advocate yero advocacy igo to ni sa boro tieno maybe anan ko di kitanda in chiega ogot ni simba mano okachot gimno digo mbele mano in chiega ko sin chiwa ayo wawinja ne Lydia bende ana ntie ngero ma wacho ga ni japo kriure gi jaluo anto ka japa to kariure gi jaluo nyaka luonga ni Dr. Babe ama Dr. Wife koro somo to mano gima kato kwa nyal wuoye mano gima lazima kwanza not only degree and above koro akiana nyisi nango lakini gavana Sadimo ndoko kuto onge nedo dito gin jotelo we nyisi koro ineno somo kata ka wacho ni jite ok yud ga tich kaka wapango lakini nitie exposure moro nitie akili moro ma insani owadu kata jagweng moro manoko yudo thuolo mi yudoni you can't reason the same ntiere pogruok moro kanyo ma kata koko ndiki tich inya yudo yore gi moko mi yudo go pesa kendo okapar ni anya dwaro ni okay en lit ahinya makeri kono kaka vijende nikech kaka wabedo kani wan vijende man gi lony e yor somo kata keri owuon en kod lony e yor somo to ni mar otemo thiro wach mar somo do bedo dala to bedo piny to chako project ne moro ma okonye mo yudo pesa piyo iwacho ga gi Kiswahili ni njia ya mwongo ni mfupi hivyo basi keri chalo ka gima terowa e yono odwani gige ne odhi piyo ok odwani olu gima nyalo lead to your destination a way moro sami somo iyudo nyako mosomo ubedo piny uwuoyo gi mina milo udhumo kizungu ok moro mi wacho ni hi babe to duoki ni hi gotang'o in such a situation ng'atni kata chiegi minyuomoni ma ja klas 2 to ija university in gi degree in gi karatas iwacho ni ok jok mosomo te ibindiki lakini in gi karatas makidhi manyo tich kumoro tikoni ni present your papers. That is what you do
to ka ng'ato go through to automatically you will be employed tikono ja class 2 ni present your papers obiro gang'o tissue paper so biro gang'o alafu kako dhi reason kata kiwacho ni present your papers no odhi wacho ni present go tang'o onge yani automatically en blind waweuru ng'iyo gima ng'ato nigo ni mwandu an sani kaka Tony an atero nyako ma ja class 2 dalawa ibi riembe ma ibi chwade kata go miko nikech ibi kona ni ya I've spent a lot on you you are also supposed one day one time itim gima na timoni to it is not a must but in kaka keri owinji wach ni ya jonyuol na notiyo matek motera e school ni mondo atim ang'owa ayud gimoro to jaoda mabiro nyuomo cha en ng'ama wabiro konyore ok ng'ama miya burden makachako from A to Z ane matimo gimoro amora ineno to seche mokelo tikelo unyalo yudo kaka usupport familia magu from jonyuolni to gi jonyuolne koro you live as one happy family nikech gino education okele lakini seche ma ng'ato achiel ni godo idhi e sikul pachi paro broader perspectives lakini machielo cha to en kar mondo mi okonyi en oyua e chien oyua nungoni yani oliero ma e nungoni ka wacho ni ng'ato ni to onge kuma dhiye koro in kar mondo mi kel development ti ketho development alafu to i waste time idhi e school koro to kiwewa school basi Lini korka koni wach ni mar somo ineno ka jowete umako matek kerige ne macho ni somo en ok obenona ahinya amor gi jowete na ng'wen somo en gima ber jomoko ka wacho ni gino kirang somo kia gimomiyo gidhi skul ok lagi bed dala giwe bas giwe ketho pesa gichak puro go dala kuchocho somo en gima ber kabisa bedo gi title mar wakili mwalimu daktari ka une plot hapa ni jomoko sebedo plot ka unjo ka jiluongo re daktari ichiew nade ok ni daluonga puodho cha tu chiew mama nane chiew nade somo en gima ber kiyudo thuolo mar somo inyuom nyako wadu musomo kata kan nyaka nyuom wuyi musomo ok anya dhi ka wuyi mukosomo mana bana mana idhi riemba kech all along ni pusha ni nyara adwa ni som chieng' moro mbele kuchocho iyude wuyi moro musomo imbe ka in achaka doka ka oja class 2 nang nyaka kuma gikene ok seche moko inyalo ng'iyo ni ja class 2 ni nitiere kod pesa onyalo keta e ngima makare to ponono ng'ama osomo ni oonge gimoro podi koso vumilia tu nyaka oyud gimoro ipenjo maber ja class 2 mokwongo ng'eni somo konyo maber kabisa kata rwakruok kende kaka ng'ato rwakore inaneno ni ng'ani kosomo to kata mana kaka ng'ato wuoyo kata mbele ji maybe luor moro nitie jomoko forum moro ni chowa ntiere mar jotelo ng'ato ba wachre jatelo koro ing'eni ipenjori ng'ani communication skills ka bosomo kata somo nie konyo kata mane kaka iwuoyo mbele ji pesa mago wawene ruoth kech ng'ato ka ng'ato be gi mana gi hape jomoko wacho ni antinde skul okonya nikech aneno ka ng'ato somo engineering ocho bede dot odhi bede dot tich okimany ini somi dog bedo dalo kimany tich ng'ato be magi ya Solomon nano ka gimoro be in be ka itieko wach somo ni na gombo ni motawachi ni kata kimanyo ng'amo somo keli into kora goli e weche somo gola kitao adwa gi jogo abich nyimene ga gowete ga ng'wen modong ni kata kimanyo ng'amo somo ber wapako somo lakini manye ng'amo somo man gi kalatas moro maber be kalatas muhimu kikikawa kawa ng'ato ni awinjo ni norwako gono tieko digri kalatas do ing'iyo nikech kata ka koro kendoru to en gi kalatas maler ang'eni higni moko 3 kata 4 kodhi sana to en onya yudo tich gi kalatase koro somo kata kimanyo ng'amo somo to manye ng'ama bet kalatase bet lere weche mag sombe no kech nitie jok moko mosomo to kalatas gi olel saidi ano ma ko chomo kuma ute udhito ko ka onge jok mo ka ono nyuomo kata nyuomo ninge choro weche somo gi wacha ungeni wuoni uwo kum ng'amo chopo ochopo class 2 ng'amo chopo class 2 somo ninge to chako piny kuchomo chopo 2 no osomo chopo kamoro to nitie gik moko mabe ok puonje school behavior ok puonje school be kata kipuonjo tipuonjo ma matin kako ni handle yourself kuma joma dongo nitie magi gima janyuol ema puonjo
ka in gi janyuolni kata in gi gadiani ema puonji gigi ma uliero nwa weche papers gi ma kata in gavana ma ok onyal kata wacho nyingegi uneno kukiyudo ni ma onoyudo madi to ndiko ji adi jok manigi degree adi jok manigi PhD adi beda mus nikech ana feel ni gimonego bed ni kuom wacho adieri ka adhi jahera gik manyalo miyo gin gik moko ariyo ma kang'iyo ma kayudo kuom nyako ni takora kawe ma kang'iyo moko go ler mar the cleanliness of this lady ler mar nyako ni yani en ng'ama decent mano one number 2 bohera awi compatible kata kopogore kod gik moko ariyo miwacho ni nyalo ng'iyo kuom ng'ama nyako kapok idonjo osiep kata kapok udonjo osiep manyalo miyo udonje keny nitiere penjo ma joma tinde penjore nikech wang'e ni sani ngima tek gadiera dagi penje nyarwegi ni tang'o mibiro kele mesa what will you bring to the table kalo ni sani ngima tek ng'ata achiel ok onego bed ni manyo to moro pono nitiere mane onego bed ni konyore mano bende nyalo ng'iyo kalo ni wacho ni in weche mag somo nikech wang'e ni somo emiwacho ni nyalo miyo ng'ato yudo opportunities moko mang'eny in weche mag somo ing'iyo no ok inyal ng'iyo kara in nyadende ma pono ni biro bedo godo e higni mabiro mbele ibiro ng'iyo na ng'ong mo biro kele mesa to kele yo mane koro wanyisi Sharon Joyce sorry ingeni lakini kora nyako kisikiro nyako ma wiu donjore go ma wuon ng'ane iyudo pesa ma kama watime kama mano nyako ma wiye lew ngech wacha dieri ka idi school ok idi school onge ng'aki akwano pesa ni Freddy korane ni onya chodo lwete ka sekunda adek to sekwano pesa no dongi ma in koro wachi ni wan wada ng'iyo ni ang'o nyakele mesa ni nyako ni iwacho ni kaw nyako chaka ka en to wanyisi gimo Joyce kata kapok wacho wachno nyiri nigi pesa okoka to kira ng'eni nyiri nigi pesa yude nyako momuheri ng'adi chuo kata in Solomon to kiwacho ni nyiri nigi pesa yes paro no kata kamana dwani to gigolo pesa kanye to pesa gi mak na paro no gi kanyo mondi wadhi e county ma Mombasa wacho ni nyiri nitiere kod pesa okoka ogolo pesa kanye kapo nono kosomo ogolo pesa kanye po nono nitiere yore mopogore ma ok ni kare ma onyalo bedo no yudo go pesa mano bendi biro bedo kinono mak na paro no gi kanyo wadhi mondi e county ma Mombasa watudre ko jafambo marwa e county ma Mombasa mano Joja oko oyawre Joja oko ka intiere county ma Mombasa okinyi makawuoni chiwo nade Mombasa kon tinyalo nyisowa ni intiere kanye Mombasa wuono to jo Mombasa wacho nang'o kata ang'o miluonwa kawuono e county ma Mombasa okinyi makawuono awinjo ka intiere nyalo bedo ni intiere nyasi mano mar alama bende obaga kar chung od bura ma Changamu e county ma Mombasa inyalo nyisowa ni nyaka sani ang'o matimore kuro ponono gin jotelo mage mosechopa oko Imenipotea kidogo sauti siski. Nyalo bedo ni nitiere ng'ikruok moro matin kanyo mondi ga oko. Ahinya wantiere bura ma Changamu e odiochieng' ma kawuono ni kuma kawuono obagi romo makende mokelo kanyakla jogo manie telo kata josiasa kaachiel kod jotend dini mopogore kaachiel kod obila e bura ma Changamu en alam magikoni obagi mar loso e weche mag yalo kwe kaachiel kod kwedo gigo machalo kaka yedh mabero ji kaachiel kod timbe maricho ma samoro ojende kinde donjore kata kamano kama antiere kani antiere gima kuom jotelo kata jogo moyore alam ni makende adwa mani gingekwa ni to ere gimomiyo gibaga alam kama to berne en mane to chutho ne oganda machiegni ahinya chaka gi nyingi to nyisani to ang'o miyo ubago alam makawuono ni erokamano an nyinga iluonga ni Ibrahim Oyugi Omondi Oyugi Omondi an MCA ma Airport Ward Changamu sub county kae wapango gini nikech en very very important ka iketo Nyasaye mbele e kila gimoro to everything becomes okay. An gima dwaro wacho niya we want to replicate nikech wasebet ga gilemo ma national government timo at the national level waneno ni ber kwa nyalo kele mashinani kae ward kae kwa lamo Nyasaye nikech kwa lamo Nyasaye to kila gimoro beta sawa koro mane gima nyalo wacho erokamano paro ni alama kama uwinjore to chutho kinde makamagi wach kendo ber nikech ing'eyo sani koro wan gi challenges mang'eny in our country ojande osedonjo gik marach gitimo gik marach mok ber to kwa keto Nyasaye mbele kila gimoro to Nyasaye nyalo
kila gimoro. Erokamano. Wayude ngat machielo jatelo katika gi nyingi tinyisa ni umuhimu mar alam ma kamae ni ena. Erokamano ahinya. Nyinge luonga pinyni. Koro ema wabiro ka tabiro jiwe kaka osiep na be. Erokamano. Erokamano. Wayude ngat machielo katika gi nyingi tinyisa ni ber mar alam ni en ang'o kata nyasi ma kawuono ni. Nyinge iluongo ni Karo Nyadiero. An agoyo erokamano ne alam ma kawuono nikech jatendwa MCA marwa Honorable Ogutu oluongo jotelo mondo obi olemne Changamwe Award. Piny osebedo matek. To bing'eni ng'ama paro mondo ket joge e lwet Nyasaye en gima ber kabisa. Nikech koro wang'eyo ni oparowa kamoro amora. Kok onyal chopo ne ng'ato lakini olemo ne ng'ata manie Changamwe Award mondo Nyasaye odhi pargi to winj ywak manie chunygi mondo odhi odwokgi. Ramogi kaendi kaka achiel kuom jatend rowere iparo ni ang'o miyo nyasi ma kamaendi owinjore kodi. Erokamano gi nyinga en godono piyo kata plan B. An wuodo mabei Kindu Bei gi sani adak Changamwe ka kendo ayuoro e alam ma kawuono mono obuge gi jat kendo ayuoro e alam ma kawuono mono obuge gi jatend MCA ma Changamwe kae mar lamo ne piny. Adier piny ochung' marach kwang'eyo security sector ka ji ok ni safe, kwang'eyo youth masani youth odonjo drugs mang'eny, onge tije, ji kech ng'eny, omiyo piny ochung' matek. Koro jatelo no buga lam mondo mi walam ne piny mondo mi mana kaka sewacho kendo kaka nyicha sewacho en ni youth odonjo drugs mang'eny, omiyo walemo kabisa mondo mi giduog ir Nyasaye pile ka pile. Kwada timo gimoro to nyaka wakuong waket Nyasaye mbele. Omiyo walamo kabisa youth oduog ir Nyasaye mondo gidonje lamo. Ka gisedonje lamo to ayud kaka wamiyo gi business support. Joma nigi talent be talent tutakuza talent to kamano. Erokamano. Labda tu kwa mkutasari tuelezee umuhimu wa maombi kama haya ni nini na hasa katika kaunti yetu ya Mombasa na katika eneo la bunge la Changamwe. Kwanza kwa majina naitwa Kibwana Swale Baya na wakilisha wodi ya Meritini, na muhimu maombi ni kwamba kila binadamu anaamini Mwenyezi Mungu, ndio maana tumeshikana hapa dini tofauti kuombea kaunti yetu na nchi kwa ujumla. Na lengo kubwa mkutano huu tukiongozwa na mwenyeji wetu Mheshimiwa Ogutu ni kwamba tunashirikiana makanisa, viongozi wa makanisa, pia viongozi wa kidini ya Kiislamu na pia vile wanasiasa kuweza kuzungumza swala zima la mihadharati ambalo limekuwa ni swala nyeti kwetu kama wakazi wa Mombasa. Na kama viongozi tumesema tumetoa tofauti zetu za kisiasa na pia za kibinafsi kuona kwamba tunapigana vilivyo na swala la zidi kwa zito, na tumeona kwamba kwa mashinani ndio kuna shida zaidi. Kwanza vijana wengi hawana ajira, lakini hatuwezi kusema kwamba ndio sababu. Kwa hivyo tunasema zile empowerment program za county government zifanye kazi so that watu wawe busy, watu wawe na shughuli, waweze kupata vipato, wajiondoe katika madharati. Na pia tunahimiza pia vitengo vya usalama, kwa sababu ni jukumu lao kikatiba, waweze kupambana vilivyo bila ubaguzi, bila kutia siasa. Tuone kwamba wamepigana swala zima la mihadharati. Asante. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana makuom jogo mayore nyasi mar alam ni mobagi bura machangamwe magikoni en alam mageto kelo gi kanyakla kaka jotelo jopiny kaachiel kod jotend arita mar rakore gi midhieche makidek bedo ne juko oganda. Kowuok e kaunti ma Mombasa kae ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko.
Erokamano ahinya Joja oko kowuok e kaunti ma Mombasa. Owinjo kanyo mano alam madhi nyime, alam mar kelo kwe kata lamo mar mondo mi Nyasaye okel kwe ahinya ne oganda jo Kenya. Med luonwa mana chenro makamano achiel kachiel wabo winjo matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Mano ne jafwambo mar kaunti ma Mombasa George Aoko. Pile ka pile chenro mar mbako romo wajatudre kod jafwambo magwa mondo wawinj ane ni giluwo nwang'o e counties kama gintiere. Waduoge twak to wadong' mana kod thuolo matin ahinya to atieko twak marwa okinyi makawuono. Keri nang'adi kapok itieko wach moro. Adwa ni wach makamano ting'isa ni thuolo marwa bendo rumo. Kachiel kod wach ni mogik. Wach machielo mabede dagom mar mondo wamulane mapiyo piyo kwatieko mauduto bendangu chwale pachu. Kachiel kod wach mogik en wach mar nono ganda dhot. Bende mano gimonego ben ni nono ka ji donjo osiep. Keri. Erokamano. Kacha ginono ganda dhot kanyo abro nono mang'eny kendo ahinya. Nikech kadok korka oluongo ni jorabuon kocha. Kisemiyo matin ni to ng'enyne ng'ama dichuo mon ng'enyne negi gidong' gi mwandu. Korka jokarabuon kocha ang'e ni giwinja. Kadok korka weche mag being submissive. Nawacho wachno to Faith Ken nodwoka ni adwaro med. An kaka ng'ama dichuo sole responsibility na providing for the family. I make sure ni nyithindo gi school maler, girwakore maler, jaoda cha uwichore rwakore maler, odak yot maber, oriembo gari maber. Ng'ama dhako itije nang'o manyo pesa giro ne jodala maber ang'eni ma mon mang'eny matiyo timo. Nikech pesa ng'ama dhako ok dine odi. Ng'eny ko yudo to baba ni nindo kech aor ni 1,200 kanyo. Wuon ng'ane biro miya moro kinya boro ni. Mana mari che michaki mede wi mare cha giro ne jonyuolgi. Mano gima chielo. Koro being submissive en niya, di nya tedona koso kata tedo go ikia keto koki mige mano gima chielo. Onagi ang'eni unena gik ma adwaro kendo nalamo ni mondo ng'i sana kupugu ted dhi korka kend ler ng'ani be pachi unya donjo gi mogik bo lemo toro maromo igero jaber udak go igni aming'a. Lydia, wach ni mogik kachiel kod pachi kotudore kod wach mar oganda dhot be ni nyalo bedo ni ng'iye e kinde ma pod pok idonjo osiep kod ng'ato. Dhot en gima nyaka ng'i nikech samoro gund ng'ani kata machon ne ntiere gi timbe gi moko ma samoro ok nya bedo maber na to kokatimo nonro maber koluwore gi dhodgi ni anya donje samoro gima ok ang'eyo. Koro dhot to en gima nyaka ng'i maber kendo ma nyaka dadau ma make sure nang'e maber kumiaye. Lakini ng'at ma orore unya chopo kumudwa chope. Gi ng'ama timo dhiro lek mari mondo ichop kumidwaro. Mano emango kawuono. Erokamano ahinya Lydia. Lina, wach ni mogik kachiel kod pachi kotudore kod oganda dhot ma ng'ato wuoke. Erokamano. Dhot en gima nyaka gino ma jonyuol ne nyisi jonyuol go gine ma gibro miyo yore ni dhi maber. Kaso waluoru Nyasaye, kaso waheru Nyasaye. Kanisa be ken ja Kristo makuru kanisa motegno. Gik moko duto warewe ne Ruoth, en ema oyiero ne ji
anyuol. Koro Erokamano ahinya. Solomon, pachi kotudore kod oganda dhoudi kaachiel kod wach mogik. Asante sana Joyce. Pacha kotudore gi dhoot mar ng'ama dwa bedo osiep en gima nyaka rang matut kendo sana. Moto kata ka wadhi mbele gi kendni kik wabed gi gwenyruok moro e paro. Nikech ot kusedak ji ariyo en kuma koro ng'eni kata seche moko king'a jambola, king'ama koro dwa kata wacho weche moko makayo nyadendi ni ei ot. To king'e nonro mar background mare to ng'eni ing'e kaka i approach. Koro dhoot to en gima nyaka wang'e sana. Mogik koro gik ma anya wacho ni kimanyo ng'ato, somo to achakogo, ber mar neno be nitie, to ng'iye ng'at moro ma be chunye be onyalo kawi gi jodala ute morwaku gi ei chunye. Onyalo konyi pidho nyithindu, king'ama wuoyi maduong' kaka ng'a wuoyi maduong' be onya konyi pidho nyithindu, onya konyi ting'o dala umalo. Manya dhako moro king'iyo to chalo ng'ama jadongre, en gi dongruok gi paro man malo. Koro agonu erokamano jo Ramogi, kendo ageno ni pod wabiro wuoyo mang'eny. Erokamano ahinya. Tony, wach ni mogik. Erokamano. Kwawuoyo wach mar ng'iyo dhoot. Gima mondo nyikwa Ramogi Ajwang' ong'e ni keny en chalo kaka en ngima mochwere manyaka chieng'. Seche ma idonjo gi ng'ato e keny, in gi expectations mang'eny nikech ng'ani ibiro dak godo nyaka chieng' moro either of you otho. Koro seche mi ikawo ng'at moro ikia background mare, biro bedo ni matek kata biro bedo ni matek mondo mi udag together nikech jok modak together gin jok ma nigi expectations ma mbele. Ung'iyo future ni in 10 years to come wabiro bedo kanye. Koro wakagwa background mar joko ma wadwa nyuomo maber, mwang'e ni kakao nyako ni kata ka wuoyi ni okawa to chieng' moro kwanyuolo nyithindo gibiro chalo nade, gibiro bedo gi problems kata gibiro bedo ma fine in the future. Alafu gimachielo, somo en gima important. An jonyuol nane konaga niya, there are only 2 things that I can leave for you as inheritance. The word of God to gi somo. Nikech seche moteri e school mi somo ma in gi karatese ni, in gi geno. Seche mowei kata gi muma, isomo mumbi maber kabisa, ming'e wach mar Nyasaye. Gimora mora ibiro chako gi wach Nyasaye. Kasto sombi cha be ibiro kete mbele Ruoth Jehova Nyasaye. Mwisho wa siku ibiro yudo tich. Alafu agoyo ne nyikwa Ramogi Ajwang' erokamano. Imbe agoyo ni erokamano maduong' kuom nafas mane miya mondo mi wawuo gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Ageno ni wabiro duogo chieng' machielo, wabiro twak e yo mang'eny. Erokamano. Erokamano uduto kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e studio ka okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' be naneno ote mathoth ahinya mochwalo no okinyi ma kawuono. Kata kamano igolo waka e thuolo mar oserumo. Aneno kodong' dakika 2 kende to chopo kanyo saa 5 mar onyango. Wagono erokamano ahinya nyaka un joneno magwa kuom chwalo ote magu kaachiel kod paro mopogore opogore ma uchwalonwa okinyi ma kawuono. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono Bob Wafula, jomak picha, jomak duola kaachiel kod jogo mantiere TX. Wagono erokamano ahinya. Maduong' mogik en ni kila ng'ato ong'eyo gino modwaro, kila ng'ato ong'eyo gino momanyo kuom jago modwa donjo godo osiep. Kata kamano ne ni i make the right decision. Kalo ni kidonje osiep gi ng'ato mapono neno osiep mabiro miyo udonje keny, to mano en gima kisedonje to ponono wuok nyalo bede matek. Kata kamano kila ng'ato ong'ad mana bura ki en. Ibed kod odiochieng' makare. Nyakwa Ramogi Ajwang' nyaka kendo warom juma manyien. Orit masani, nyinga Joyce Oduor.